Odiochieng' achiel tok riwruog Lakteche KMDU yangone gichungo ng'anyo mane onego gichaki chieng' Jumapil jumani tok sirkal chopo kare singo gi duto. Lakteche mar raga okwer ni pod ok gineno ranyisi moro amora ni gopegi osechak chul. Tok romo kod sirkal odhiambo manyoro KMDU noketho ng'anyo margi tok yangone sirkal osechako chenro mar chulo lakteche mar raga, gope lakteche kod chopo kare winjruok mane obedo e kind lakteche kod piny owacho tok ng'anyo margi mandalo 56 dwe mar abich higani. Jafwambo mar Sinfos Okinda chako wachno mar ang'e chwelo gi ripodni e yo machal kod mae. Romo mane obagi odhiambo manyoro e kind sirkal kod riwruok mar Lakteche KMDU nyonyuolo lemo kendo miyo lakteche chungo ng'anyo mane gichano bago chakre Jumapil mabiro. E romono lakteche nolero ni gisewinjore kod sirkal e weche adek madito mane gidwaro resruok kamoting'o chulo gope lakteche, chulo lakteche mar raga osara kaluwore kod winjruok mar higa 2017 kod chopo singo e winjruok mane obedo tok ng'anyo margi ma dwe mar abich higani. Intern doctors ichulo kaka CBA 206 kaka nowinjore. Pesa gima duok piny jakorowe. Gopewa mane sirkal nigo 50% margi nochako donjo ni doctors mantie Kwale to gi doctors moko chako yudo kawuono. Lakteche mosebedo ka ok bed promoted kuom ndalo mang'eny. Ministry no promote. Lakteche ma puonjore be nobedo ochulnegi fee. Ataro mar gima Davji wacho, lakteche mar raga okweni nyaka sani pok gineno ranyisi moro amora ni dhi chulgi silings 206 kaluwore kod winjruok mane obedo higa mar 2017. E oboke mane Ramogi TV oneno, riwruok motelo ne lakteche mar raga olero ni nyaka sani onge omenda kata ranyisi moro amora ni omenda no osechak chulgi ka gilero ni gibiro mana dokie tich tok omenda ma kamano chopo e bengi margi. KMDU koro singo matiyo gi chuny achiel ne sirkal ka gikwayo Jo-Kenya duto mondo ondikre e bwo okoma mar SHA. Gigeno ni achiedh nade masani nitiere kumano biro rumo. To wanyiso jopiny ni ber ka sani mondo ji o register. Nimar kiyudo complaint tidhi hospital kiwacho practical complaint mondo walos gini wate. To okwayo sirkal ni mondo boyaw wach mar twak mondo ji olos gini. Ma ok okang' mokwongo ma lakteche chungo ng'anyo tok bedo gi lalruok kod sirkal. Geno mar jopiny kata kamano en ni winjruok manyoro nobedo biro bedo giko mar ng'anyo ma lakteche osebedo ka bago e pacho ka. Mambo yote yatapita lakini chama. Sinfos Okinda, Ramogi TV.